TV, jod bura okwa mondo bed kod paro kod chenro mamoko mabiro konyo Uganda e kuonde chung' od bura mekgi kar keto geno duto omenda mar chenro mag dongruok mag kuonde chung' od bura mano CDF masani nyuolo paro mopogore opogore. Bishop machon ma kanisa Anglican manosede rutaya Joseph Otieno Masonga wacho ni jod bura onego many yore mag riwo Uganda kendo keto chenro makare Kawasonga mane loso skund nyiri manyamira e kinde mane ayanga kambi mar Tiji Foundation oyango ni en tij jatelo manyo tayo kendo ywayo mwandu kuom Uganda mantiere kuonde chung' od bura mekgi to kode pinje maoko mago mabende moikore ne konyo weche mag dongruok. Walero ni kata bedo ni riwruok mar Azimio no yango chenro mabedo kod kambi kod mwandu achiel e sub county Nyanza bro ni maber. To continue and be reinstated, but work does not have to stop because the CDF is not there, because the work of leaders is to coordinate and mobilize resources which they could do from our people in diaspora, in the Eastern Africa region, in Africa, and even in the world. We have so many people from Game, from Siaya, and from Nyanza who would want to support development initiative. And that is where we call on our political leaders to join with other leaders in the community to push forward development work. We have people in the diaspora, we have people in urban centers, we have people who want to come back home and they help. But more often than not, they're looked at as political competitors. So we want to provide them a platform where they could send something in a foundation. And I think it is most important that a child go to school than a politician being comfortable